Adwa nung'e ni kanyo choromo chieng' wuok tich to baba ogona simo nodwara ofise urgently. To ka chopo ofis to kona ni odwa ni chieng' tich ang'wen odwa dhi neno jonyando manyopi omuomo. Adwa nung'e ni baba okobira bira. Baba nyocho wachona no kelo mogo ne ng'ato ka ng'ato mobiro ka dhi agi mogo. Mar ariyo, baba nyo wachona niya, orungi mimodho lilo ramo ich. Baba okelo makati ne ng'ato ka ng'ato mobiro ka dhi chamo makati. Mit koso ok mit? Koro wang' watimo kama. Baba osemiya thuolo. Baba aka to dhi ahero. To wacho ni odwa na dong' ka mondo make sure ni ng'ata ng'ata man ka oa gi mogo to oa gi makati. Omiyo baba osemiya thuolo na dong' ka mondo make sure ni ji te oyuto. Sama baba dhi ahero nitiere MP mawuod dala ma Kisumu Central ema bedo in charge. Sama baba dhi ahero en bende en wuod ahero. Koro an kadwa make sure ni semeji go wetega gi te oa gi gimoro eka wang' baba gonya mondo aka. Nikech ka wuok aweu ka to samoro pok nyalo chachni. Koro giluor makende. Wadwa ni ka wang' baba osewuoyo mutieko to wadwa kawo mine 10 kende, mine madongo. Mine 10 wadhi dhi kodgi e tie gari. Mine 10 kende, ok wadwa mine mang'eny. Nikech baba dwa timo negi gimiluongo ni launching mar chiemo mar Nyando constituency. Kose timo na mine 10 ten waweyo dhi tadong' chien koro amiyo ji chiembgi nyaka wang' uyudo duto. Ber koso ok ber? Amor mar wacho ni chiemo ma baba okelo oromo Nyando mangima. En ada wuotho kode Nyando mangima. Ok en chiemo mar Ombaka, ok en chiemo mar Migingo kende, to baba okelo moromo Nyando te. Machakre kiny asweko wuoth nyaka kamoro amora. Kaka to wadhi Rabuor, ka warabuor to wadhi Ranjira, ka waranjira to wadhi Nambokana. Uyiena gi luor makende. Profesa wamor kodi. Order. Kawacho ni order tiling. Profesa Peter Nyang'nyong'o, governor marwa, kinde duto mapio muomo. Professor is always with us. Professor oro joge ground ten bendo biro limowa. Omiyo Professor Nyasaye ogwedhi. Ka governors nyodoke yiero, nyocha giwilo deputies te nikech thagogi. To deputy ma Kisumo nyotiyo gi professor maber magi chagi yombo kendo akena dhi aketh chik chagi dhi tamarade. Gino se chanda. Professor ni ne ber magi tamarade kata 4. To koro ber neno wili bende nika, bende wuod dalawa ka, tendo bende adwa na gwele mondo bi wuo nyogi tiyo gi governor maber, o wila pimi. Nyathiwa pimi. Diane mos jogi. Ero kamano. Koro bang'e ma torwako governor, kose rwako governor to governor luongo no president, kaito watige. Nyasaye ogwedhi, uru kamano. Ero kamano Jerry Kobura oe. Migingo oe. Baba obiro mondo mos donge ber. Moma wacho e buk mar Mathayo, ok an, buk mar Mathayo moma kare 25. Kisomo 40 ni gimitimo ne chwech mara kagin kod tabu itimo na. Omiyo kawuono baba wuok mana Nairobi buore kobiro e dala mar Kisumo to odogie budget mondo mipima malo matwa kot bangowa odok chien. Uye jomo yo tingane bar gi malo kama.
Mogik awacho kama, baba, bech mogo pod tek, te kosok tek. Baba dhi ridne wuocha kamba. Baba, jowagi nigi nyithinde udi, fees otamo kuma tiko nyithindo ang'owa e skul. Waonge ang'owa fees. Odhi oridne kodhi oridne. Emomiyo nwadhi e maandamano. To gik manomiyo wadhi e maandamano pok otim kata diwa kata achiel. Wageno ni bura manyo dhi bedo e kind jo Azimio to kod joka e sirikal mar Yuda cha dhi bedo e yo madiera. To ka ok kamano to gima baba wache mwadhi timo donge kamano. Ere jamoyie kamano tingane bargi malo. Mogik kabisa ni wacho ni kitiyo to nitatamala adek igolo gi thuon ni dhi gergo udi mondo gikwal uyie koso udagi gichaki wacho niya ni gigolo mondo nyathi ka nyathi masomo e mbalariany ochul fees to unuonge pesa modhi chulogo fees. Udagi koso uyie baba konywa dhi ridne wuoch ang'owa nat donge kamano. Adwa ni kora luong ngire mosetiyo matek. Ung'eyo ni kaunti nyosebiro ka mokelo chiemo mang'eny donge kamano. Ere nyamoro ko wargi medo ting'ano wargi malo ngire. Asante sana, eru kamano. Kaka do kuom baba jokanyana muntie mumor muchiek. Aneno kuchiek adier. Uwinjo ano kadwa mere konga kosa wach no kadwa mere okonga okadwa mere konga kawuono nikech wan gi wendo maduong' kendo mwadhialo kamano. Adwa wacho gik moko ariyo kende motegno. Mokwongo, uneno ka wan gi shida to jatelo maduong' mar piny Kenya mobiro ka en baba Ruto. Bobiro ka pamuru ni baba wa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara ariyo adwa wacho kama, awinjo ka jomoko wacho ka ni kia jomoko dhi UDA kia nang'ono jomowewa. An aseng'iyo joka man gi ok nyal pong'o lwetgi. Be nyalo pong'o? Bwana Yesu asifiwe. Omiyo msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi, ama sivyo? Sisi tutalinda Kenya na mwishowe tutakuwa na rais ambaye yuko hapa leo. Kao kamano jomoyie giwacho ting'na bargi malo. Omiyo wan wachung' kar tiendwa ka proper noun. How much? For a ride. We're going to town, not another continent. For that price, we'd rather walk. It's a report. Our flight was cheaper. Seriously, don't you have a heart? Ma contractor obire site mobiro gi machine yote okamano kendo sani contractor ni e site to gimarach madwa nyiso wabunge man ka niking'iyo listi mar dams duto mibiro gero Kenya ka koro soin multipurpose dam onge kanyo. Omiyo kati biro keto budget kanyo ok wang'eyo nikech onge kanyo. Omeda wacho ni yani kochakre county government te mar joluo kata makle direct economic block county assemblies te adwa ni pass resolution each county assembly ma sirikal mondo ger koro soin multipurpose dam. Gino sebede plan since 1951 kino koloni nyaka sani and the oldest dam mosebedo plan Kenya ka. Mararia